Pakru di kora mugiro kamana nyakum ketira mugi TV ka une wang sai chenro mar duol mabire kidienjare mokuongo wach ni weche mosebedo katimore pacho ka ndie to mar ariyo wadhi go mbaka gi wendo modhial mabrubede studio ka ndie men Professor Tom Ojienda. Professor Tom Ojienda en senator ma Kisumo kendo bende en okil. Gimomiyo wadhi go kod mbaka en weche mag siasa koriwore kod chik en kendo siasa ochomo kama ntiere koko mang'eny. To ntiere jomoko bende mane wacho ni nyithindo manjo dhi ng'anyo idonjo negi weche mag njore kata terrorism. Chik wacho ang'o manya miyo ng'ato donjnegi weche mag njore. Mane mbaka mwadhi goyo e chenro mar duol kidieny mar ariyo. Ka wantiere ka gi Belinda Phillips nyargi makala kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien mawango. Tukapata kuna mwili wa mtu ambaye alikuwa amekufa na akarushwa kwa kichaka hivi. Kuna mzee mmoja alikuwa amefichwa kichakani. Alikuwa anachimba makaburi, asema anatumia upanga tu. Liete mamoko ang'wen kod choke mag wiye ariyo mag ji nogole gwenge ma Benzaro e kaunti ma Kilifi. Steve Munyako en ja Kenya ma yande omi kum mar nek e piny mar Saudi Arabia koro nowe thuolo. Some of our universities and colleges have graduated STEM teachers who we are going to employ in the 24,000 that are coming up in September. Sirikal osingo ndiko jopuonj mag science gi kwano bang' report yango ni nitiere nok mar jopuonjego. Nyalo yudo ari adeka uchiel none kaka nyalo yudo wacho kan weche manyien jatend migao mar teko Pio Wandai opoyo girimiti mar piny Kenya kod pinje mag jo Waarabu mar kilo mauta achiel gachiel kendo wacho ni mano osekonyo fuongo nengo mag mauta kuom kinde. Kata dok ni ng'ur osebeti kinde jo piny kaluwore gi medruok mar nengo mar mauta gi siling 8 dweni. Wandai wacho ni kaponi dine onge winjruok no motesi ni G2G nengo mauta dine oidho malo mokalo. Kristo weno nigi ler mar wachni. Jatend migao mar teko Opio Wandai omiyo oganda jo Kenya singo ni kik gibed kod luoro moro amora e medruok mar nengo mauta e ndalo mabiro. Kata odoko ni ng'urne osechako wuok kaluwore kod medruok mar nengo mauta kod siling 8 e kor dwe mar 7 higani. Wandai wacho ni winjruok e kind piny Kenya kod pinje jo Waarabu e wi kelo mauta pacho kae dhi golo ne jo Kenya osigo mapek mar nyiewo mauta e nengo mamalo. Even with the latest increase in the prices of these three products after a long time, the prices have not yet hit where they were in July last year. It's important to put that in context, that over time, in the last 1 year, these prices have been coming down. Wandai onyiso komiti mar od bura mar teko ni winjruok makamano mane oketie kogono higa mar 2023 osetego siling mapacho kae kipimo kod dola mar piny Amerika kaachiel gi pong'o dero mar mauta pacho kae. Since the inception of G2G arrangement, the country has not experienced a stock out on any of the refined petroleum products. If you look at the trend from 1 year ago, that is July 2024 to July this year, you will notice that there has been a consistent decrease, sometimes marginally, of these prices from July last year to June this year. Usuru mathoth ma ijuogo mauta kochopo pacho kae ema omiyo nengo mauta ni malo pacho kae kipimo kod pinje mag libamba kaka Uganda, Rwanda kaachiel kod Tanzania kaluwore kod Wandai. The taxes in those other countries on fuel are lower than ours.
And that is in their wisdom, and the wisdom of their respective parliaments. Wanda ilero ni kind pinje ma uchumi mag donge pinje mag Afrika, Kenya ema nigi mauta ni piny, omiyo kik jo Kenya mbur ywak ahinya ewi medruok mar siling aboro. In South Africa, this particular month, and South Africa is an economy which is comparable to Kenya's. Okay? In South Africa, this particular month, a liter of petrol, okay, in Johannesburg today, okay, is the equivalent of Kenya shillings 217.9. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni penjo pod medo nyuolore ewi ringre manyien mane oyude gwenge ma Benzaro miyudo machiegni gi bungu ma Shakahola. Magi biro e kinde ma migawo mar arita oyango ni ji maromo 4 oresi e dala moro e gweng'no. Ka chich moro nitiere ni nodin negi kanyo gi jal moro matayo chenro mag puonj mag din mag miriambo. E gweng' ma Benzaro mayudore yo Shakahola e kaunti ma Kilifi, liete mamoko 4 nyoyudi machiegni gi kama ringre ji maromo 400 ne okunyi higni 2 mokalo, mago ma itudo kod dinde moko e gwengego mawachore ni osebedo ka wuondo oganda. Jal moro nyochwalo ng'ur ka wacho ni nyithinde 2 din negi e bungego, kendo ka oywak ni nitie chenro moro ma itayo gi riwruok moro mar din mawachore ni ne timo ling' e dala moro. Wale ambao walikuwa wakiishi hapa alitokelezea kule madukani na akaomba msaada, kwa sababu walisema kwamba hapa ndani kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo si mazuri, wanafunga hapo na hatimaye kufa kabisa. Kwa hivyo akawa anaomba msaada apige kwao ili kwamba aone anapata msaada. Alieleza kwamba alikuwa na watoto wake 6, lakini kufikia hiyo siku wote walikuwa washa kufa. Apisas mago kwa chikich ne ochopo kanyo, kendo to chenro no ma itudo gi puonj mag miriambo mag din. Kanyo apisas go ne oyudo jaduong' moro ma jaiga 50 ka odinne jaduong' no ma bende ne oyangi ni olal kalure gi report mane ochiwe tesendo bila Masiaya. Kanyo bende ne oyudi jaode ma jaiga 40, miyo machielo ma jaiga 40 kod nyako ma jaiga 19. Ndo nilipata kuna wamama 3 na baba mmoja. Wakati ndo tumepata hao watu 4 wakiwa wako hai, tukateremka huko chini, tukaenda tukajaribu kuzunguka, tulipata mafufu ya watu 2 ambao ni watoto wadogo. Alafu tukapata kuna mzee mmoja alikuwa amefichwa kichakani. Tulichukua panga, tukakatakata ndo tukatoa yule mtu alikuwa amefariki. Kanyo bende choke 2 mag wich kachiel kod ringre jal moro mapok oyangi ma osechako kethore ne oyudi, kendo ne ochwalgi e kar kano ringre ma Malindi sub county kama ibiro timnegi nonro mar yangogi. Okwach kicho yango ni achich maduong' e burano osendhi kachiel kod ji mamoko 3 ma achich ni jota chenro mag dalano. Ji mamoko 3 bende odinegi ka itudogi kod chenro mag uso ne achijno lo ma dalano gerie. Okwach kichwacho ni nonro sechako timore dalano ka giwacho ni gipojo gweng' manyo kao ting' mar chiwo report makamano. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Riwruogo kinde ma pacho ka endi Law Society of Kenya wuok tung' mosuo kod apis jamin buche ODPP ewi mako buche mag njore ne achije ma itudo kod ketho mwandu e kinde mag ng'anyo. Ogai mar LSK Faith Odhiambo e kinde twak mare machiel kachiel kod Ramogi TV olero ni apis jomin buche tiyo marach kod chike mag gayo njore, ka olero ni sirikal owinjore oket winjruok makare kindgi kod rawere. Waneno serikal masani ka joma ng'eny gibedo charge gi charge no. Waneno jok mowuok Mawengu moko maneno wach ni gintie ne giwang'o police station ka court no dismiss charges gi, no kaw gi oket gi mtoka nyaka Nairobi okel gi Kahawa, gibedo charged be gi terrorism. Chik wacho ni protesters nigo beni bed charged gi terrorism unless ginyalo neno koso ginyalo neno gi investigate ni ne gintie gi ne gipango mani gidwa tiro terrorism, kendo ne gintie gi matimo mano the sole purpose. Ni enbe ong'iyo gima wacho kapok owacho, because ineno kaka sani timore, ji wacho ni ne gikaw kiuno gite giluo. To wawacho ni kata ka mane gima wacho ok en the right direction. ODPP ok nyal wacho ni enokaw wach mane CJ wacho momiyo koro charge gi terrorism.
Kaka wono jatelo ma pinyo wacho ni charge jite gimada be obo kauga mano otim kamano mago owuondo. Migao mar somo dhi chako daro jopuonj moko mag science, kwano kod kompyuta kawuok e skunde moko nyaka e skunde maonge jopuonj makamago kaka achiel kuom yore mag jiwo kit somo go e skunde duto mapacho kaendi. Maendi oyang kod jatend migao mar somo Migoso Gamba mane olose e kinde nyasi mar dhialo somo ma otisi ni STEM mokelo kanyakla jotend migepe mag somo e Afrika mangima. Judith Omondi lerono wachni. En romo magala moro ma okelo kanyakla jodito e sekta mar somo majiwo somo mag science, kwano kod kompyuta kendo mabiro mana juma achiel bang' ripod Zizi Afrika kod Usawa Agenda manyocha oyango ni 35% mag skunde junior sekondar mapachoka onge kod jopuonj ma olony e somo mag STEM. E romo ni jatend migao mar somo Migoso Gamba opuoyo okang' ma Kenya osegoyo e chwalo kit somo mar CBE ka koro gichano daro jopuonj mag science, kwano kod kompyuta nyaka e skunde ma jopuonj go onge kaka achiel kuom yore mag jiwo kit somo gi. Bende Ogamba oyango ni e chenro mar ndiko jopuonj 24,000 e hik omenda ni gidhi kawo jopuonj modhuro mag STEM kipimo kod mamoko. We have some schools that have more STEM teachers than others, so we are working towards a program of rationalization to ensure that each school at least has a STEM teacher. Some of our universities and colleges have graduated STEM teachers who we are going to employ in the 24,000 that are coming up in September, so that going forward we have enough teachers to handle STEM in all our universities. Kupogore kod nok mar jopuonj mag science, kwano kod lony manyasani, bende pod nitie nok mar kuonde timo nonro mag tije lwedo e thoth skunde mapachoka. E twak mar Ogamba bende oyango chenro mar chako gero kuonde timo nonro mag science kapok higa ni orumo. From this month towards the month of October, we are building 1,600 laboratories to ensure that each school that did not have a laboratory, they do have, so that as our students get in there, they are able to do their subjects with the particular infrastructure in place. Ka e weche mag omenda mag somo, to geno onge ne jopuonj madongo nyaka tam manyien kaluwore gi ripod Ogamba. 50% in first term, 30% in second term, and 20% in third term. However, we've not been able to do the actual amount that is required, and we are working with Treasury to ensure that the shortfall that was not released is released, and come third term, the full amount will be released. That is 22,000 shillings for secondary schools, 15,000 for JSS, and 1,500 for primary. Twak mar Ogamba biro bende e kinde mamoko kuom skunde oriembo jopuonjre pacho ne weche ma opogore kama oriwo muoch mar mach, ng'anyo e kinde mamoko duto ma okoni gi loso kaka migao mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Steve Munyaho, ja-Kenya mane tiyo e piny Saudi Arabia, owe thuolo kendo gole jela bang' kane ong'adne buch tho e yor nek gi doho ma pinyno kaluwore gi dhawo mane odonjore gi nyawadgi ma gitiyo godo e pinyno ma gikone nyawadgi no ne otho. Mani nolandi gi jagoro mongirore migao mar tudruok pinje maoko Korir Sing'oe moyango ni jagono ne ogonyo kiny ma kawuono saa 4. Lido Keyo nigi ler mar wachni. Gikone to Steve Munyako, masani ong'ere kaka Steve Abdukarim Munyako, owe thuolo bang' kane ong'adne buch tho e yor ligangla e higa mar 2011 dwe mar 4 e piny Saudi Arabia. Ma en bang' kane odonjore e lweny gi nyawadgi ma japiny Yemen e kar tich, kama ne oweyo nyawadgi no gi hinyruok e dende. Munyako ne owinjo negi gi ligangla dwe mar 5 higani, to kata kamano migao mar tudruok pinje maoko mapachoka ne odonjo e twak gi tend piny Saudi Arabia, kama ne giyie chwalo ng'eto makamano mondo mi gibed kod twak mar sojagono, twak manoriwo josiasa kod jotend din bende. E dwe mar 3 higani, jagoro maduong' bura mar UDA Hassan Omar ne olando ni winjruok ne osebedo e kama Kenya na onjo chulio Saudi Arabia fuai maromo siling milion 129, omenda mane oduogo chul gi jatend din mar Islam ma piny Saudi Arabia Muhammad Al-Isa, ma bende en jagoro mar din mar Islam e piny mangima mong'ere kaka Muslim World League. E kinde manoyuoro e budho manowake gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare. Ambassador and our ambassador in Saudi Arabia have confirmed that request has since been honored. The $1 million has been paid and the Kenyan will return home safe. Muslim World League en riwruok ma ok mar piny owacho manie boma ma Mecca e piny Saudi Arabia, kendo ni kod ting' malando yie mar Islam kod mise mare kama oting'o donjruok e weche mag kelo kwe.
Jagoro mongeore migawo mar tudruok pinje ma oko Korir Sing'oei oyango ni mbetre ma Kenya e piny mar Riyadh oyango ni jagono omedne nying mar Abdukarim bang' tero alam mar Umra e piny mar Mecca kaluwore gi dwach doho ma pinyno, alam machiwo luor ne Allah kendo nyisa achiel mar oganda Jo-Islam. Oyango ni obiro lando chieng' ma jagono biro chopo e Turka. Lydia Hukeo, Ramogi TV, Nairobi. Obila moko adek ochwal e nyim jang'ad bura Geoffrey Onsarigo mar chiwo neno margi kotenore kod nek mar rawera miluongo ni Rex Masai. E kinde neno margi, obila go nowacho ni gin oging'eyo obila miluongo ni Isaiah Muragiri ma en achich ma itudo gi nek mar Rex Masai. Ifinyakidi lero nowachni. Ne en odiechieng' machielo e doho ma Milimani mar winjo buch nek mar rawera Rex Masai manonegi e kinde ng'anyo mag Gen Z. E nyim jang'ad bura Geoffrey Onsarigo, joneno moko adek ma bende gin obila nochwal mar chiwo neno margi. Neno manopedhe nyim doho kod apis jamin wach ne nyiso listi mar gige lweny ma tesend obila ma Central ma tarik 19 dwe mar auchiel higa 2024. Listino ne nyiso ni kanyo manondike nying obila Simon Waweru noruchi motelo ne ndiko nyinge. Kata kamano, jal manochuoyo kogno kanyo ne en Martin Kithinji. If you look at that entry where your name is now on top of the whitewash, yes, Your Honor. Are you able to tell whose name was had been deleted? No, you can't tell, Your Honor. You cannot tell. Yes, Your Honor. So how do you know that it was Koplo Martin's name which was there? I can tell from the signature that is on the head of the entry. Just speak up. You can tell from the signature. Yes, Your Honor. So you can tell from the signature that it was Martin. Yes, Your Honor. But are you able to tell? No, from his name I can't tell. From the name that was deleted, are you able to tell? No, Your Honor. You are not able to. Kaluwore gi Kithinji, onge jal mora moyiene chuoyo kogno kar ng'at machielo e kinde ma gikawo gige lweny, wirani ponono gir lwenyno oti godo e nego ng'ato. Jal manochuoyo kogno ema kawo ting' makamano. He corrected and wrote the name of another officer. No, I'm just asking against this one. If it was cancelled, will you bear the responsibility being that it is you who had the firearm? Your Honor, it cannot be cancelled, but because I have the gun, it cannot be cancelled. So what you're also saying is that we cannot then rely on this record here because it refers to two different people. Simon Waweru, whose name appears here, and yourself, whose signature and first number appear on the other side. This is a human error, Your Honor, which was corrected by the in-charge analyst. So, but this part is not where I they correct. did not have two firearms. I had only one. Neno no bende nonyiso ni obila machielo Geoffrey Murangiri noduoko bunde mibayo godo iro malungo wang' tarik 21 dwe mar auchiel higa 2024. Ma kopogore gi neno mare ni noduoko bunde no tarik 20 dwe mar auchiel higa 2024. Well, here that you returned the launcher on the 21st. Is it not so? It's written so. It is written so. While when did you return it? On 20th. On 20th. So if I say that the entries that are made in this movement register, arms movement register, are false or misleading, am I correct? I'm not in a position to answer that. Joneno duto adek mane ochwal e nyim doho bende notamore kendo wacho ni ok ging'eyo bila Isaiah Murangiri ma bende ya chich mitudo gi nek mar Rex Masai. Burano ibiro winj kendo tarik 29 dweni. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Paso di yue moro machuo kudo bang' daka matin tano kuseorote maru kaendi waneno Ramogi TV maler kendo moro wa ma Pastor Mundi otiche mar game monyenyore ni mosna jaoda maero Sara Tieno mano nyaseme gi Archbishop Odhiambo Gura gi Jaela Tongo kod Olo Oyanda. Erokamano ahinya. Machielo kendo nitiere ka Ramogi TV waneni maler ahinya Sembo Ndwari maendi Morris Nyawade wuod Asembo. Erokamano ahinya Morris. Neno ka nitiere machielo ka Ramogi TV maendi Evans Oyuga Wasonga wuod Konge amake gi Rosemary Oyuga kod James Oduge. Angone Oduge mos kuom wito wadgi Albert Ombogo Jamalunga mano game. Erokamano ahinya. Neno ka nitiere chielo bende nitiere ka Makamu kani Kisumo kanyo Makamu ni lal kanyo bana kokiduogo kawuono wacho ni
sirikal Ruto ni okwuoge na indi sirikal madhi miyo joluo loch. Kaso wacho ni ochako luongo ji te e birthday mare en kaka broad based director ma Western Region. Wacho ni birthday tarik 22 dwe mar aboro dala ne mani Asere village ondike gi Kisumu. Kaso wacho ni patron mar birthday mare en Dr. Buru Odinga, en senator ma Siaya, nyathi kich chairman energy committee. Ano kama chelo bene tire ka indira mugi TV ma indija kom mar boda sako Kabondo migosi Gideon Ochuka chini Trevo Imure en puoch kod pak ne jotelo Mheshimiwa Opiyo Wandayi kuom winjo ng'ur mar jopiny. Wamedo mana kwaye ni oyie duok bech mafuta piny mondo wayud yot mar ohala kaka jo boda kod jo geche. Arito mana twak mar Mheshimiwa Tom Ojienda ko ne mos motegno ni jakom Ochuka wuod Kabondo okone mos kendo puoye kuom tich matek mosebedo kotiyo ne jo Kisumu. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Alright, ano kantiere machielo kendo kaka pokoloro ni Collins Obuon kata kir mar chokoro wacho ni Kenya mangima aneno Ramogi TV kan miguye kobura. Ramogi TV ler to wan gi kuyo kuom lalo Mary Ndany min achiel kuom Fred Ndany imos na majority leader Kisumu County ni Ken Oko. Bas odugo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Iwoyo kuom ang'o? Koro nikech in pachasa ni nitie gimoro achiel. Ni ng'ano mantie ngima mar niti malong'o no moinga. Ano kadeno kata suchi nikech ni ywak sakasa. Ini ywak ang'o? Onge seche meni nyalo bedo gimoro? Ha? Wachna. Ok nyalo bedo mamor kaka nyiri moko. Rajiv ni koro lokore jatich kuom chiege. Ne kaka en odwa konyo olo ne ji chai kai. Ini kwal simb niti, an gosiepna moro mabiro golo ni gimoro amora mantie simbe kendo piyo. Bro bedo maber king'eyo ni ng'at malong'o no en ng'ano. Mowacho ni long'o ahinya kuome no mohingi. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otosenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
Geno mar jopuonjre maheo 250 manotieko course mar nursing higa mokalo kendo nonego bini chako tiegruok kata internship higani ogore Luanda tok migawo mar thieth yango ni onge budget makamano. Jatend migawo mar thieth Edan Duale kono duoko jopuonjre go olero ni geno onge mar keto jopuonjre modong' e thuolo makamano kaluwore kod nok mar omenda ma migawo no noyude budget ma higani. From NTK, we were not getting the clear-cut criteria for selection since, as my colleague has mentioned, we had students who are still in class as we speak, and they had internship letters. And there was no criteria for selection for internship because you find people who completed as early as 2023 who are still outside, no internship, no license. We have seen some progress from the CS where they revoked internship placement for 42 students who had not qualified to do internship, but they were in for internship. So what we are asking here today is for the ministry to revoke the whole list. 2025-2026 intern cohorts. The public service regulations allow me to post 2,000 nurses. So the rest will wait next year. Sirkand County ma Homa Bay komakore gi riwruok ma ok mar piny owacho marango wedhe mag alwora sani koro ikore mar sidho ayanga chenro mar bero kuonde dak mopogore manie boma ma Homa Bay. Manyien bang' kawo pach jopiny e kuonde dak mopogore bomano moting'o Shauri Yako, Makongeni kod Sofia ewi gigo ma sirkal onego tim mar neno ni kuonde dak makamago obedo makare. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi jata tije maduong' mar Global Center for Adaptation mane timo limbe e kar dak ma Shauri Yako okoni chenro ibiro yangi kinde romo mar loch gwenge ma ibago e kaunti no dwe manyien mar chiwo thuolo e chako bero kuonde dak makamago. GCA obiro ka kane wamakore kodgi kaka jo Homa Bay to gi Akiba Mashinani kwa wacho ni mondo walos plan kik obed plan moa loka to biro dur ewi jo Shauri Yako, jo Makongeni, jo Homa Bay. Obed plan ma jo Homa Bay moloso, jo Shauri Yako wacho ni wan gima chando wa ni ka koth chwe to piterowa. Ka koth chwe to mudho negowa. Kendo ka kuonde mwadake gi mudho lilo kelo nwa insecurity. Gik ma giwacho go emokete i plan no. Onge yo mora mora minyalo yudo go pesa madongruok koko nyisore ni plan nitie kaka pesa no dhitimore nade dhitiyo. Mane momiyo plan muhimu. So why we're here today is to be inspired by particularly women-led initiatives, youth-led initiatives, to identify their priorities. What needs to be done? Housing, drainage, water. And that becomes the people's adaptation plan. For people here in Homa Bay, perhaps it is difficult to appreciate, it's the first ever, let me repeat, it is the first ever people's adaptation plan which is presented and being incorporated into the overall development plan of this country. Odonjone weche mag tuke ni riwruok matayo tuke mag ng'wech pacho ka Athletics Kenya okwayo jotugo 58 mabiro ting'o nying Kenya e piem mag World Athletics Championships mibiro bagi e boma ma Tokyo, piny mar Japan. Piem mag kwanyo jotugo go ne obagi e alap ma Ulinzi Complex ka jotugo maromo 4 biro yudo tiko kokalo e ng'weye mag Diamond League e kinde ma jotugo mamoko 4 bende biro yudo tiko ma achiel kachiel. Kenya geto timo maber kendo kawo midila mathoth moyo 11 mane gikawo e boma ma Doha higa mar 2023. Moko kuom jotugo ma sulwe oting'o Faith Kipyegon, Reynold Cheruiyot, Ferdinand Manyala, Mary Mora, Nelly Chepchirchir, Emmanuel Wanyonyi e kind jong'wech mamoko. Nataka nishukuru Mungu juu ameniwezesha mpaka nishinde mbio ya leo, trials for World Championship. So nashukuru Mungu, sikuwa natarajia naweza beba race ya leo. But nashukuru Mungu tangu nitoke US last week nimekuwa na injury ya kiuno. Maybe ilikuwa jet, lakini nimekuja kuanganya
nasi naona iko sawa sasa. I'm so happy. Nilikuwa na aim yangu ilikuwa ni make to World Championship, and nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa sure I will make it. So sasa ni kwenda kungangana kwa mazoezi, nione vile still niko weak, then Tokyo ndakimbia vizuri. My aim is kuleta gold. Team Maria Way mar school mara Nendo mawuok e county ma Migori kod mar nyiri ma Sinaga mawuok e county ma Siaya emong'ado tiko mar dhi chung'ne gwenge ma Nyanza e tuke mag adhula mag secondary madundo mibiro bagi e county ma Kakamega giko dweni. Yawuot Nendo norodho yawuot Karapol gonde 2-0 ka nyiri mag Sinaga to nochwado Otieno mawuok e county ma Kisii gol 1 kuom ling thi e finals. Director mar weche tuke e county ma Homa Bay Collins Kale nojiwo joloch mondo med timo orako motegno mar neno ni gibiro kawo loch nyaka e piem mag nationals. E kindeno, jatend migawo mar weche tuke e county ma Siaya Angeline Oduol bende nowacho ni tukego manobagi e county ma Siaya omiyo johala oyudo yuto mabop. Mama represent Nyanza region national. I don't use ogini Nyanza region is the hotbed. Is the apane netal ekama talent tema bumani Kenya ka ng'enyne wuoke. Koro ka expect ni team wuoka nyalo bedo gi problem e national level. Adier waneno ka jomobiro welo mobiro okelonwa gik mabeyo kendo waneno ka biashara dhi maber, udi mek nindo, jiobuk, otende ji chiemo. Omiyo bedo gi gimoro aina ni en gima ber e county. As a county, we are happy to host all the teams in this modern facility which is newly built, and we are looking forward to working together with the Ministry of Education and all the schools and the county officials and regional officials who are managing sports activities in our schools. We are seeing young talents here, upcoming talents that tunaona tukiwapatia time na tukiweza kwa groom vizuri zitakuja kusaidia nchi hapo mbeleni. So sina mengi, ningependa tu kuish wale ambao wana proceed, wale ambao wata qualify kwenda nationals, all the best. Bas wadhi kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wendo modhial Professor Tom Ojenda bro donjo kae ne Senator ma Kisumu wadhi go kode mbaka weche mag siasa to kod chike mobedo katimore pacho ka kikidhi mabor ahinya oduogo bang' dakika moko matin. What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag deka iyudo gi siling 500 kende, ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo mora mora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722 638 kata chwal order mari e www.royalmabati.com. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. All right. Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth.
New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Erokamano kuom ketera Mungi TV kaendi wane kidieny maro mar ariyo mar chenro mar duol kamogo e mbaka gi wendo modhi almos e donjo e studio kaendi Professor Tom Ojienda ma en senator ma Kisumu. Erokamano nyako mesechegi. Senator bende en okil omiyo ng'e wach mag jore gi gimomiyo nego beni rowere ikete wach mar jore koso mato mana ketho mar ng'anyo mane mbaka modhi goyo bang' dakika moko machuok. Professor kapok odonje wach mar njore moseket godo nyithindo e doho. Kineno weche mag siasa mapacho ka to chomo kanye siasa ni kaka inene? Erokamano Trevor. Trevor siasa mapacho ka sani okikore. Inya wacho no okikore kendo duodore to tuomore be. Nikech ka ing'iyo yor sirikal koni wan gi Ker mar Kenya William Ruto mantiere UDA to sani gimakore gi Right Honorable Raila Odinga ma en ker ma joluo. Koro gimakore kama to josiasa koro yuawa koro wane iye. To formation mar ODM UDA kendo nigi kendo jomosire kech ODM ka wan gi jo Mombasa kata jo Coast, wan gi Western, wan gi Rift Valley, wan gi North Eastern, jo Mandera bi gi Wajir malo kocha. Koro makore kamano sechegi to be ang'eni sani wasero Kalonzo mondo bodonje formation ni mondo yudwa kamba be. Sani wakamba nigo Kuyu, Wiper nigi DCP ma DCP tingano omako Central Kenya kato kuche no mako kuche Mafuanda. Mako gi kendo king'iyo gin gi Central kendo kidonje Nakuru ka kata gine ka be gin gi ji kata lao gi lao ka mondo gin gi ji kanyo. Koro Kuyu temo mondo obed gi Wakamba nikech Wakamba be ntiere
to kamba gi be formation machielo ne dwa magi koro en gimo omakore dudre koro finally siasa en Nairobi kati ngeno nywandore kan Kuyu an ga bandu matek gi Joluo gi Kisii gi moko Kisii kocha be ngeni Matiang'i pod nie iye kacha pod makore gi Rigathi deputy president machon Mwagolo mabeni loka to koro king'iyo maber joteso mabetin okio mtare bano kadwa theth ni dwa chung kacha ratinde tang'eni pokoromo Kisii kacha be Maraga dwa chung ratilo onge go to Matiang'i be dwa chung ratinde be dhi malo matintin koro wan gi nywandruok mantika magi be jomuwuoyo isewacho ni Kalonzo tero kor wuoyo to jokamoting'o Maraga giri Matiang'i giri be gimbe igo kodgi mbaka iye kae Matiang'i kod Maraga chare pane ringo oko Matiang'i cha to nigi tekone matin mar siasa monyalo bedo go mesa to pango go jo Kisii ma mi support Nyamira gi Kisii ma mi support onya bedo go Maraga chare pane osego en nam Okiacha bapani ni pi matut mboka neka laende la renya koro ngene kibiro e table kidwa wuoyo tiwe mana ka in gi ji mibiro go wacho ni anta mako jo an gi jo Kisumo gi an gi joka e kibiro go negotiating table principally kata gima liche ni ka wachomo 2027 iga manyien 2026 bro beri wacho ni decisive year wabro neno kaka formations gilokore kaka koro line luore temo mi wacho ni ka Raila Amolo Odinga omakore Ruto to formation mar ODM UDA gi coalitions mamoko gieki kagi ma gi yua wiper to mano Ruto saido tuta mano automatic ang'o madhi timore higa mar 2026 gan nikech ndalo moko wan kod Citizen to ni koro na wach moro ma ji nokwedo to noduogo timore nomiyo tinde weche mikoro beta winjo moro ngeni kata sani asekore anene mbele ka aneno ka Raila di support Ruto taneno ka kose support Ruto momiye kwanto obro bedo gi gimoro machalo Azimio mabro bedo gi parties eyeka including ODM gi UDA taneno mbele kaja ka Raila nyabedo kana chairman mar coalition mabiro no kanene to coalition parties bro bedo iye parties watin to bro donje iye be to gibro yiere ni party mane mo control kanye to jibro chung bro bedo ywak matintin kao utiko matintin ni maji matintin bro dhi mbele to eventually Ruto bro loyo tang'eyo maber ni party mar Rigathi Gachagua gi jomo bro bedo kacha ng'eni Kalonzo nyaka duge iye ka Kalonzo bro dugo mana karwa ka oditiyo gi jatend piny obotiyo gi jatend piny men William Ruto gi Raila ka yes gi Raila Odinga kanye mo brutie obro dugo kozi ware ka to wadhi loyo to malo kocha Rigathi bro bedo namba 2 to bro bedo gi MPs mang'eny kabisa sani eri to lorne okonya chung nikech impeachment manjo timo unless ni koto loko podwa yalo nikech case no antiere ane maber atelo ne joma yalo koni mana ka koto okoloko wach ka kwa dwaro Rigathi ok bichung to koko chung to ng'amo chung e loe ma bubro tero chung kuro bro yudo centro bro yudo chigni MPs tetete Rift Valley be constituencies mang'eny bro yudo te bro yudo MPs mang'eny kabisa mane gima dhi timore Western kucho natembea bro control Trans Nzoia gi few gini matin mana ka natembea buyudu koni to kane kanywanya timore to Matiang'i be kodhi kocha to bro kawo Kisii cha tang'eni Matiang'i dhi kawo kura te obro tero ne kumodhi ye kodonjo koni to bodonjo kodhi ko yudo dhi kodi onya keto jo Kisii te obro golo ko ma sirikal te onya pudho gi temo golo yo sirikal Mate ni gikone kwano ni en mana kwano mar dhoudi en kwano mar dhoudi gikone temo mi wacho niya makosa makikwa tim kaka Uganda Joluo
en wuok e sirikal sani pudhruok kendo dok oko kendo wadwa bedo namba 2 kata 3 kendo koro waonge sirikal kendo koro wasecho watemo negotiate waduoge iye pro bedo matek nikech kwa wuok mwabedo namba 3 kata 4 kata 2 to Ruto loyo to dhi makore gi namba 2 kata namba 3 ochako dhonj okuyu kendo wan wachako ywak kendo gik wan okete ndeche mwaloso kendo bro alalte mane tabu mango seche ma koro sani watiyo gi sirikal ni ang'o miseneno koselokore malich ahinya e gwengewa makaluo Trevor e gwengewa makaluo for the first time manyojo Trevor nyithindo ma waselalo weche mag kata mag tungruok matin gi jaluo lalo nyithindo mang'eny mokwongo koro kwe manyono Kisumu na matin manyo neno ni inya paro kaka Mabei Migori Kisumu no bet ndalo mane wadok yiero cha matin ni gimawa mag nyithi joluo no bedo maber abedo gi peace gi kwe maber dine josalal aminda gi do se go te mag do se rumo te maonge kech dine gidhi e pap ng'anyo koro gingima neno gi ka Jalup jatend piny Kenya machon ng'ini pod idhi mbele gi weche mosebedo katimore maber. Jalup jatend piny Kenya machon masani ni loka wacho ni sirikand ni umbe rach maonge gimoro amora ni jatend piny Kenya nyalo loyo higa mabiro nikech wacho kata ni joluo ni onge gima lich mosetimni. Trevor anasebedo ofis waziri mar barabara mar roads, minister mar roads sebedo piny gi chirchir mose kwana ndeche gi pes mose chul jo centro ndech ni mose los centro budget manoket centro mugwo bunge kane chairman Ndindi Nyoro half mag budget itero central te mag ndeche kidhi pending bills kaluo koni pending bills ok chule contractors ok chule koche mani chule contractors kata sani manyo yao chudo ka kocha yudo 7 billion kata 10 billion luo koni yudo kotere 1 billion kende nikech mage mane contractors ne poko chudi nikech ndeche mitimo project wati makoni tin manyo atandi obedo chairman dhi penje ni to pesa di makoro kete roads makoniri sani odhi loso muroni mamboleo no kete pesa Awasi Katito no kete pesa Maseno Kalandini no kete pesa Nderi Matino Tunomilo ose iye gweng nyakach kundemo okete pesa millions of money Osiptendewa okete pesa Yaramogi Koro level 6 okete billion a dek Kwa dok Victoria Ring Road machakore modhi malo yore magwasi kasa ni rumo no kete pesa Wadhi Siaya ichomo na mochomo boda gibusia okete pesa yore Trevor mane waonge gochon madoko bede pesa koro Bible school poko losi to ntie pesa mang'eni bokete madhi mbele ndeche wa sani wa pango loso koro soin oket bilion 2 Kabonyo Kanyagwal fisheries project mantiere Trevor gik masene na sirikal gikaka neno kaka pango pinje moko ma opogore to nyakwa ng'i ni to telo ma wantieni ere yo mokonyo go japiny yalo to yalo ndi bunge ketan anyisi an senator namba 1 bunge yalo ndi ndo uno na somo weche mang'eny mag IT gi mag youth asomo statements kama na ang'wen kawuono bunge kech mage mu ayombo go senator sute lakini weyo go okony japiny ka okwaneno projects madhine japiny Kosiptende wok ti ka nyithi wok dhi school ka onge capitation mokete skunde wa mango ka communication mar wok ber ka chiche wa ok ti pesa mukete markets gosiptende sani nyabondo tiyo wagero markets mang'eny kendo koro miyo nyakwa ng'ito leadership mwantie ni karatelo ni ere ka okonyo japiny kairi sani watimo marambe Migori diriyo osetim jo wadawe jo tuktuk unjo timo awendo sani ri watimo tich abich wan gana we mar mon mikelo pesa muron kwa kanyo to dikariyo wan jo tuktuk Kisumu wadwaro pes mikelo ne ji jo bas mo jubunge lo anyi benchi ko ng'iyo gi bas
giyudo milion 15 awinjo ni sagi ni town kaeri gi Evans ng'iewo bus. Mane development mondo oneno my impact on the ordinary person makonyo ji. Ok ni telo mawache kizungu madongo malo to piny ku to nyithiwa ok ne lokro. Ji joma wacho ni empowerment muwacho go chalo kaka soya. Umiyo mana jopiny pesa moko mande matin nikech yiero mabiro. To ok en pesa makonyogi, to ok en gima dho ngere luongo ni sustainable. Gima nyalo timore ka wadhi mbele gi ndalo. En gima itimo sani, en mana achama thogo. Trevor anto kadwa tho sani. Imondo chama thogo to mano wachgi. Lakini empowerment machalo mwaneno gi pok nwaneno chien kacha. Nyithiwa waketo wakne waka. To kwanya timo gimoro makonyo ngimagi. Ten gima ber. Ng'ato time ka iluonge na soya to biro konyo ngima obedi. Pesa mwamiyo jo loko ala matindo tindo. Jo andaswekra en gima konyo ngimagi. To maga empowerment matimo. Skunde kata fees machulo ne nyithindo madhi school e bursary programs mantiero en gima konyo ngima. Ok inyalo wacho ni ichulo ne nyithindo kawuono kiny. Wang'i gima sani manya konyo ngimawa. Koro miyo ng'ama wacho ni mano asoya en ng'ama ok ng'i ngima mambele. Ng'ama ng'iyo ngima ni sani e osiepni. Nikech sani kiyudo tinyalo loso go ala moro makonyo ngima ni kiny. Ka ok iyudo tibiro bedo dhot kichandore. Gik matimo matino tindo magero ne mine, wakonyo jo monde liete, wakonyo kanisni, gin gik makonyo piny. Nikech ka kanisa no emo oteno ngima ji. Kisumu nyantiere Jumapil ka watimo Rambene Voice Church under Archbishop Winnie. Mago gik makonyo ngima, konyo chuny dhano, wakonyo society gi community. Nikech kanye mabe wayude chiemb mar chuny, walame Nyasaye temo ritowa. Koro kinya wacho ni mago tindo gin gik mabeyo kabisa. To jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ni loka sani. Wacho ni uma mar sirikal masani rache mogik maonge kaka onyalo yombo higa mar 2027. To mar ariyo bende nitie chenro mane jatend ODM Raila Amolo Odinga wacho ni kaber to rowere onego bed piny ogo mbaka gi sirikal. Wacho ni mano gimoko onego timre nikech en mano mbaka ma ok dhi konyo yo moro amora. Weche ariyo gini neno nang'o? Uma mar sirikal rach sani koso ber un ka kunene? Trevor, weche mag human rights kata weche mag ngima mag joma tindo moise wach ni nentiere abductions gik mago e gik manomiyo uma mar sirikal obedo marach. To mago gik ma sirikal osechung'e maber maloso gik mang'eny. Abductions tinde okane kantie tinde onge, mago nosechungi. But gima duong' mogik en ni Rigathi Gachagua nogolo telo, ok omor gi sirikal sani. Mar ariyo, en ja siasa, en ja opposition. Koro Rigathi Gachagua tiyo gi community mare kata Kuyu as his base. To gik maneno mwaseneno ng'eny kari mag nyithindo mosebedo gi movement mosebedo, Gen Z movement mosebedo kaeri. Largely ng'eny gi owuok Central Kenya. Mani adiere makende. Adiere manduk. Tadiere manduk en ni nyaka to chung gi community mare. To community mare dwa ni mondo sirikal masani owuog e telo. Mano e adiere mantie. Dongo wacho ni nikech ok oti maber. Ok ni oti maber. Oti maber ni to man nikech ok giyud gik mane giyudo chon. Nikech chon chakre ne gisebedo ni gininde gi sirikal mang'eny. Sani koro Ruto wacho ni gi sirikal gi we odhi kuonde moko be. Mano kosemorogi kati ni ok nyamori Kenya sirikal to goli oko. Koro miyo ng'iye yom ni mae siasa, to siasa en ni nyaka many mang'eny mogik minyayudo ne oganda u ka ine siasa. Ndalo ma ine siasa. Iwacho weche moko mag lokruok kochakore kuma ne wantie mwaya gi Jubilee government gi Ruto sani ng'eny. Sani wan gi system manyien mag osiptal. Kare no bedo ni en kitabu matindo sani eri nitie improvement e SHA. Sani wan gi udi migero manono mimiyo ji affordable housing michule tax. Isipokuwa ni joma tiyo neno ni samoro ng'ado gi tax. To mae to iluongo ni it's for the better good. It is an improvement ma welfare ma the country and the state and the nation. To kendo gedo go demo simiyo joma tindo tich mang'eny, yore mag gedo, yore mag loso pi kata plumbing, yore mag electrification, yore mag
all sorts kata ma manufacturing sector there was a benefit e yore mag affordable housing. Frameworks manyien mag education mwacho ni lokore ka benefit nyithindo ma category ma onge pesa moloyo nyithindo ma nigi pesa chon to ne pod yudo loan to mane gima jok ne omiyo ka okine situation mar japiny moseyudo benefit gigeki okinyal winjogi to for Rigathi Tang'eni since an opposition leader nyaka otima tek ne DCP kata party ne ominyako wach weche mwacho geko. To ineno ni sa oromo mondo jo rowere obed piny gi sirikal to mbaka ne dhi konyo gang'o nikech joma wacho ni mbaka ne osego di ng'eny osego e BBI osego e NADCO. Kiwacho adieri Trevor, BBI gi NADCO ne manyo framework mar change kata lokruok e Kenya ka. To gima ne Raila Amolo Odinga kelo ni conclave cha notimore Egypt. Ni youth conference otimore Egypt bang 2016 notimore Egypt mane gimo propose a similar fashion notimore Egypt maji ne wuoyo e weche mag youth to weche wato ken purely youth, there's much more. Hapa ni mokwongo mane waneno ng'anyo e town ka ne ng'anyo maloko sirikal ne ok en ng'anyo mar youth. Weche mag youth nyaka losi. Youth unemployment kata employment nyaka bed addressed continuously. Ok en gimi nyalo loso by bet piny gi youth koro bet piny no go mbaka ni wanyami utich nade. En gima sirikal nyaka bed gi deliberate policy mechanisms mondo ong'ini to yudhe motieko university kata motieko course e institutions mango ka nyalo yudo tich yo mane. Nyaka wang'ini sirikal manyo opportunity kata yaro opportunities manyalo miyo youth yudo sectors maginyalo donje gi make sure ni giluwo weche mag taxation ging'iyo institutions building of industries counties bo expand capacities make sure ni youth nyalo donjo e tije e counties magiwuoke kata kapok dhi national government a construction industry a textile industry kaka Kisumu kacha Kikomo nego walosi breweries mane wan go Kisumu notho nyaka los mago eko weche mag pur mag cotton nyaka losi weche mag niang nyaka walosi kaka loso kwa dhi mbele ni weche mag mchele nyaka walosi waket control ma mchele mondo wabed gi factories kata kuno minya lose finished products kwa kele tuwa pack mchele go to kore usogi to mage tije manyaka walosi wangi sectors wa manya loso counties wa kawa dhi kuonde ka coast wang'iyo cashew nuts gi sectors moko manyalo kelo tije ne youth. Edible oils mopogore kani koro framework ntiere oma begini ka wa make sure ni ntiere factories mabro loso oil nikech ang'eni idwa pidh palm oil oma be kuonde ka Migori gini wang'i migochwa ka wang'iyo rech ka biro wang'iyo to rech ni ere kwanyalo kwanya pake oma be gi Migori mondo ogole ka en rech manyalo konyo ji. So industries or sector mopogore wang'iyo sector manyalo konyo a region kata kamoro to watiyo gi sector nero mondo wa create employment ne youth. Ang'o mi wacho ni ng'anyo ni nen mar loko sirikal to rowere to wacho ni gin ne gidwaro mana mondo sirikal oti maber. Treva ng'anyo mokwongo Mario nen mar loko sirikal no ken mar tich. Finance bill ne ntiere as an excuse eventually ke gik mang'eny manokete finance bill ka boduoga ne nitiere mpango mar loko sirikal mokwongo to mane wanomiyo koro president no yudo framework mondo golo go loko sirikande eventually omiyo watimo impeachment watimo jo no kan impeachment itimo nono wanang'e gik madhi mbele sirikal matut ne pango ne mar loko sirikal mokwongo koro omiyo gik mong'iyo gi one time uwinjo wacho ni kata no time gi en mana joma paro ni mondo sirikal ogol okel manyien kata kapok ruti kotame 2027 dongito gisewacho ni mito mana higa mar 2027 gisewacho ni ng'eny ni rais oluora mane kechotamo wangi omiyo giwacho kechotamo wangi kechong'e gik mane gitimo gik mineno mimako ji ere ka ji ng'anyo to wang'o gi ji makethi to mana Central Kenya kucho to mana joma ochunge sirikal no ken ng'anyo ma innocent dong ne gibi gidwa biro state house march ma state house ene marang'o ok en makawo sirikal no ken mar miti matumani ji youth mang'anyo ma innocent mane town mane bayo police ring kore maka youth ma innocent to youth
maketho gik moko, mawang'o gik moko, manigi tear gas, madwa biro gotieno, mago ok youth, mago joma dwa loko sirikal. In kako okil, sa ang'o ma koro nyaka ng'iye ka koro iketo ng'ato e doho gi ketho mar njore kata terrorism? Nikech mae gima waseneno ka sirikal timo. Nitie jomoko miketo e doho ni ma janjore kata terrorism, to jomoko bende nitiere kanyo mabi wacho ni ji joma ng'anya ng'anya. In kako okil, ang'o ma nyamiyo rawera iketo e doho gi ketho mar njore ma en terrorism? Trevor, kawuono nonego adhi e transport committee tadhi kiny saa 5. Kiny adhi present bill moro miwacho nitie bill maloso miluongo ni critical infrastructure bill. Critical infrastructure gin buildings kata infrastructure moko ma communication mar critical to the functioning of sirikal. Critical infrastructure gin gik moko police station, mast mag Safaricom kata Airtel geki, kata mag sirikal mag communication, ute sirikal kata buildings mag sirikal, gi sirikal roads ma major mag connect facilities mag sirikal, parliament, court, all those things. Ng'ama dhi ketho gigieki sama jowuok ni ng'anyo en ng'ama dwaro ketho tij sirikal kata stop sirikal from timo tije. Kawuok Arambe House nadwa go Arambe House piny, dong an terrorist. Kawuok nadwa ng'ado ndara modhi State House Secretary ng'ado mondo kik president chopode, an terrorist. Ang'o dwa timo? Terrorist en ng'ama dwa ketho ngima mar ji kata mar piny. Koro miyo joma nodhi owang'o station, iwang'o bunde, iwang'o station, inego polise, you are a terrorist. Koro miyo joma otere godo gi weche mar terrorism, ka nitiere evidence, we otergi e court, giyal, ka gin innocent ibiro golgi. Wan wakinde wantie wabiro yalo negi. To sani kaka koro ida tero chik, mateni chik ni pod onge, sani kaka koro ida loke ni mondo kete ni critical infrastructure. Mano to matero Senate, mano bill maloso Senate, makinya yalo kinya present kiny mondo gini. But under the penal code, terrorism, tie prevention of terrorism mantiere e law, mawacho gik mawacho ni gik mag terrorism, anyaso munigo, owacho ni ka idonje gik ma violent, use of violence against a person, care of violence against a person, endanger the life of the person, mago police, people in public service, health, safety, ketho property, damage property, itiyo gi firearms kata explosives, mane problem, and that is the problem. Itiyo gi hazardous material kata toxic material, kata interfere gi electronic system, kata communication. It disrupt essential services, kata emergency services, pass in terrorist. Mano is acts of terrorism. Nisoni kidhi a police station, ing'ado ndara, ketho ndara, ka ji wang'o ndara chike, wane manong'e ka wang'o ndara chon, joluo. Wang'o ndara mandalo che, ti wang'o ndara temi uchinyo mandara kuru, kata puro ndara. That is an act of terrorism. Serikali mana kare. Yes, the law is there. Yes, don't take, yes. Jatend piny Kenya bende wacho ni roweregi jonyuolgi emoko puonjogi maber. Ndalo moko mbele kacha bende wacho ni kanisa ema siayo rowere. Ndalo moko mbele kacha bende wacho ni Ford Foundation ema chalo ka gima nyayo jo roweregi mondo miuti. Ng'ama yuare gi sirikal? Koso jatend piny Kenya lawre gi nyawawa. Hapa ni incitement kata rowere ka oketo pachgi kanyachiel, to siasa bendo donje, to ema gidonje gigi. Ok en wach parents, nikech parents kata inyalo wacho mang'eny maduondi tuo, to ka nyathi ok owinji onge gima inyalo timo. Nikech magi nyithindo ma higi 15, 16, nyithindo adolescents and others matiji tek. To nitie wakora be, wakoche be mana higi madongo dongo ma nigi gik moko iluongo ma explosive and all things. Koro miyo ok dawachi ni kanisa otimo marach. Kanisa onge makosa. Kanisa nyalo mana temo gimonyalo mondo oket ji mondo obed gi behavior kata tim maber, good behavior, and to keep the faith. Nikech kanisa deal gi chuny dhano gi kaka ginyalo dak gi jowadgi, mondo gibed ni
gidak kaka Ruoth Nyasaye opango gi hera mogundho. Jonyuol nyalo mana puonjo nyithindo katindo kata ka gibiro malo, to ok nyal chuno nyithindo madongo kata adolescents ni mondo otim gik moko ka ok gidwar. Ke nyathi kichuno to rebel kata owei. Inyalo mana tem. Koro society kama tiere osiepe mang'eny gigi. Koko society nigi weche mang'eny ma nyathi gine siasa to internet be nitie to gisomo gik matimore mane makelo bad influence. And the understanding, for instance, finance bill mane okel round ni ne ji mang'eny ondiko articles on the finance bill okete internet kata mbui, to weche moko no ondik marach mane ok donji. Chalo mana constitution machon, ndalo mane itimo constitution, jomoko ndiko ni constitution wacho ni koro chuo bro dag gi chuo, mine bro. Koro jomoko dhi waga no ka ok ging'eyo to constitution wachang'o. Bok gisomo. Tema ncho timore wach finance bill kendo. Koro miyo awacho ni kila nuo ni nia malongo o maler mantie nen pango maloko sirikal ndalo beko. Ne ok en gimoro ni kia na nen loko sirikal. Gin giwegi to goche no gidwa loko sirikal, lakini koro wabia ne wach mar IBC. Wacha tane manyise diere. Wabia ne wach mar IBC nikech commissioners koro ntiere nyaka jakom mar gibene nitiere. Weche ariyo, mokwongo IBC ni nene nang'o, in gi geno kuome. To mar ariyo, onego bede gi ndiko jogo kura 5.7 mang'eny gi gin rowere. Un kaka joma siro sirikal be une gi luoro moro ni 5.7 gi nyalo loko telo mabiro mbele ka. Chairman goch ni ng'at moro nono mok jatend. Chairman mar IBC rasa ko en ng'ama osebedo siep na higni 10 over 10 years. En ng'ama ng'eyo mawuogo mabor. Mano ng'ata. Commissioners ang'wen mag IBC ka be clients ga matiyo go pile mang'eyo. Achiel kuom be ja klasa. IBC oyudo joma beyo mabro tiyo. Kora ng'eni mbele ka IBC bro pango tich maber gibo ga good election. Na wuoyo ga rasas nyoro magombaka. Watch election mabiro upango. Tang'e maber no the deliver. Kechwangi kumantie weaknesses anu kili mar IBC be. Kora ng'eyo gik madhi loso wadhi pange maber. Tuma ok gima jo piny be nigi luoro ka koro chama ne ng'ati mokwongo koro gari gini ere kako dhi bedo moya en ng'ama waseago mabor Trevor ok dang' awuondi koro mane kaka to gini wadhi loso maber anyisi nano akili mar IBC be IBC wadhi loso maber election wadhi loso maber gima wadhi chako mosechako timore voter registration gi joma nyien wadhi chako time eskunde moko wadhi timo wadhi mbele target groups bentiere to anda kwa mana jowa mantie dala counties wa ma Nyanza ne wa register uru mang'eny wanobro ma enable officers geko mabi wang'eyo mabro ore skunde and the other places mondo register mondo wabed gi ji mang'eny mabro go kura. Mano mokwongo. Mar ariyo, framework mar election. Nominations niga gitabu to nyoro oselos framework my election ma Chief Justice ose launch nyoro mabro iluongo ni JCE mar ng'iyo weche mag yiero mantie electoral experts and advice magini cases moko monego amendment moko monego timre e weche mag yiero mag laws, electoral laws monego losi. Kanyo bobro time tich an kaka wakili mar IBC weluor bwana walose kora guyo ka wakili wabo lose as achiel kuom consultants matimo gi wabro loso framework malono mondo parliament that's National Assembly Senate okel chike gweko or lost in good time kapok iga rumo. Mano recommendation mara de koro ke registration to koro dhi mbele bro dhi mbele gitimo by elections Senate seat mabaringo parliamentary seats gi MCS manonindo gweko
Mago team, I think we are about 6 or 7. 6 National Assembly, National Assembly, 15 yes. Mago team. Koro mago be pango ibro losi. So siasa bro bedo matin, lakini gimangi yote ni yiero maduong' cha mabiro. To ke mapenji ni milion 5.7 marowere medendikore yiero gi une gi luoro moro ni ginyalo lokore ma gigoch ni ng'at moro nono mok jatend piny Kenya. Wanyisi ni idhi pang maber, idhi los million 5.6 miyiero gi. Wacho ni kosechak framework mar registration madhi mbele. Kore i-register voters gieki to nyakwang' yo numbers be kaka ntiere. To kaka nyisi ni be ipango regions gieki, okane luoro moro mar Ruto will get a second term. Odhi loyo second term mare iyo mayom kwa dhi mbele ka kwa dhi. To dhi loyo nade tisewacho maber ni kata Rigathi Gachagua dhi bedo gi jo bura mang'eny. Awacho ni Rigathi Gachagua dhi bedo gi jo mang'eny more central nikech mane kamo control gi jogi communities gi to dhi bedo go. To communities mogi kidhi makore mang'eny mabro kuchi wedo mang'eny molo mar jo central Kenya. To jende onego bed piny ogo mbaka. Gimomia wuoyi wacho jende ahinya gin nikech gin be ma ging'eny. Ojende mbaka de onego okoso gi in terms of the conclave anyisi ni idea ma Raila Amolo Odinga kelo mar youth conference mowuok Egyptia. En idea mar keto jende mondo wuoye wach weche mag reforms gieki. Ojende onego winji weche gi. Apa ni framework mar winjono. Kei baba to wacho ni odwaro conclave. Kaka conclave no bro bedo defined, onego beni bedo gi work outcome. Kata resolve, kata report ma bro wuok e conclave kata wuoyo no. Onego wuok haraka nikech sani wachomo 2026 to campaigns bro chakore. Koro ka gino obudho to bro bedo politicized kata ojende go bro barore into camps ma support sirikal gi ma support opposition. Gino bro barore diere. Mane problem mantie. Unless no yiero jende go eko through a framework kuma giyiero go regions to represent the wards or the counties. But gima ber mogik or the surest kata wacho ni yo maber mogik minyalo keto go kijana en kao jende gi to gimbo ket gi sirikal e positions in sirikal or make sure no jende kata representatives odonje county assemblies wa modhi bedo go gimbe gibed kanyo kaka MCAs or make sure no jende be ogore odonje parliament or make sure no jende obed governors be kikwayer jumuti ahinya or make sure no jende be odhi kiwango mag CS gi PS. So mi ojende have a voice. Ojende nigi duol. Ojende nigi opportunity kata chance mar donje sirikal by tiyo gi kura kata kuch gi magidhi betgo. Trevor, yiero mokalo. Bing'eni governor manandi ni ike Degadi. To senator, to both governor gi senator manandi na puonjo a university, Moi University. Both of them were my students. Koro miyo community be uoge ni gimbe giteme bedo gi joma tindo gi yiere. Mano be koro challenge ma be wan go korwa Nyanza kocha. Ni wabede be ni wambe wateme yiero jomoko ma nyalo wuotho matek kadhi e bunge. Jomoko be maka jenzi obire bunge to nyalo ringo. Jomoko be mako buogi kata nyisi nitie tabu to ginyalo chopo raka kama nitie tabu no. Koro miyo mano be is also another point. Ni inclusivity oketo jende kik yuagi. Kejo jende be ok nyalo yie ni nonyuole to leader man nitie ka MP champo nitie nyaka sani. Onyuole yudo ka dipo ku MP, adipo pod MP nyaka sani. As an example. So I think there's that adieri makende ni joluo be chako bede gi jotelo machal gi Eddie Okech kamacha. Eddie Okecha Babu Wino ginika. Just some thought. Okay. Kigo kidi yoko lakini awache diri. Wacho kaka ipare. Iska uno jagoro maduong' Sifuna wuoyo gi Citizen. Kata Sifuna. Gi Yvonne.
kapono ni ODM ok dwa tiyo gi sirikal nikech kata jatend piny jakom Raila Odinga bende nowacho ni onge winjruok mar higa mar 2027 ne ok wawinjore mano wawinjore ni watiyo mana sani ponono ni onge winjruok mbele ka idhi timo nang'o ka onge winjruok mbele ka to giwuok sani mondo giwe gik manyiso losogi giwe mondo wuok sani mondo chak pango yiero kare ma 2027 nikech sani michako pango yiero ok inyal dhi presidential elections a year to nyaka ibed 2 years ichak prepare mane challenge mbali nyawe tich sani wanda nyawe tich jo nyawe tich opra nyawe tich wabro golo jo boards ogite manchwa sirkal mancho rwagi PSS ge te ibo gol ge tich ilao iwe gold maindu kata skari mano mi kila reyo idhi manyo kila boro ma pod dongo niang madongo that is a challenge idwa dhaka chiel misenyo mane ot ni manyo muna beach moko ma monyisi ni ntiere Kisumu town yawa piwi ber maino kinde kamano nyalo timore no til gik main go milosi losodi maber we go di piny mar lo ni brogeri simiti iga beach mabiro ok timre kamano yiero mabiro no ini wuon beneno kama makamu wacho ka ni mos na Senator Professor Tom Ojienda is the man to watch in Kisumu governor's race imbe dwaro kom mar governor of course ali chung governor ma Kisumu kenda dhikao koko miye ticket mar ODM takawe idhi kawo ticket gi thuon Ago midwaro ko mar governor ni moki dwa dok e Senate tise wacho maber ni Senate ni miti Trevor adwaro governor mondo lok ngima jo Kisumu adwaro governor mondo take advantage of capacities human resource capacity kata rieko ma wan go dala Kisumu weche mag pur ma wanyalo loso Kisumu weche advantage ma wan go mar lake gi airport governance walos sichewa walos ngima jowa infrastructure ma town gi town dem tindo katito muroni gin walos sur maber sectors maber monya tiyo go sirkal sectors mag niang walosi mag muchel walosi pigo walosi wager soil che wa control pi maketho jicha in conjunction with the national government wamaj donors yoko okonywa walos ndeche ma tindo ka waber ngima gi puonjruok mag nyithiwa walos health centers wa aero Maseno Kombewa papunditi kacha loso maber wadhi malo kacha wangi Maseno kacha wangi Muron wangi kaka nyithiwa jawa nyathi maber mondwa yudo ala manyalo timo idhi market mokosa mon wuotho gi loan moyiech walos wami mondwa empowerment otimo ala ang'o miloyo godo jotelo mosetiyo higni mang'eny maloyi la domo wuor gere jo mosetiyo higni mang'eny moloyi kaka senator ng'ato kaka Dr. Matthews Oweli mosebedo jalup governor higni makoro dhi 10 ang'o milogi godo Trevor oken lorwok en ni anakelo freshness gi choice akelo choice manyien adomo bro tieko higni 15 kaka MP otimo ber en osiepa kendo ngam jatelo mahero gi chunya to osetimo ber osechung' nyakach osetimo nyakach kobiro nodwa chung' government we ber jopiny bro ng'iyo ka gigo kura Dr. Willy bosetimo higni 10 dhi timo kaka deputy governor kada nitie manodwa loso manyien Kisumu dosa loso anadwa kawo from where giweye I improve akel new ideas gi new framework ma comparative maboloso Kisumu tero Kisumu to the next level walos Kisumu from tich maber manyongo setimo koro wadhie a new framework matimo tich apani mage jomi nation na nyingi to mago mana jonya kach kumiae mabapa ni nyalero kodi yiero mabiro ni odhi bedo yiero ma oyanga koso kodhi bedo yiero ma oyanga kagoro watu waloro odhi bedo yiero matek nikech jopiny bro bedo gi choices mang'eny mondo giyier
to jopiny ema biro neno ni to wayier ng'ama nade, to jopiny ema biro neno ni gidwa telo machal nade. Koro kidwa telo manyien tibiro gone Professor Jenda kura, to kidwa telo machon ming'iyogo to gone joma goyo kura onge tabu, nikech an to abiro kelo telo manyien, telo ma penji nang'o midwaro, telo ma ok oluor timo manyien mondo o improve ngimane, telo ma biro tiyo gi sirikal mamalo to kelo pesa mondo walosgo giwa mapiny, telo ma biro neno kosetiyo kata Senate kae. An asepuonjo nyithindo Trevor, aseloso ndeche, an asemiyo ji pesa moloko go ohala, an asetiyo gi sirikal makelo projects mang'eny kendo pod adhi mbele kelo projects kaka an ajali ngima mag mine, mag joma tindo, mag jo boda boda gi jo tuk ang'iyo ngima mar ng'at man piny cha mondo obi malo. Wach mogik ma koro iwego jopiny ka koro watieko sa koro ma waoma. Trevor, katieko daher wacho siasa mar piny sani pimo tek nikech pod wan informations ma opogore, to kwa dhi mbele ka 2026 to siasa biro lokore, kendo gik ma samoro jo Kenya kata jo piny ne biro timore sani biro lokore ka higa olokore, koro ka higa olokore mutan. Omiyo ji teori 2026. Waritu 2026 wang'iyo ka gilokore kendo gibiro buok ka jomoko kaka Kalonzo koro duogo kendo sirikal tiyo. Wabiro buok ka jatend piny boloko bade koro wacho ni wadhiuru mbele, nikech ok inyal wacho Trevor ni 2027 2026 biro chopo gikone bas baba wacho ni koro en koro chung 2027 to sechopo 2026 ochopo ni koro wachung 27. Mano will be difficult nikech siasa kata campaign kichako manyo tichake chon. Okirit samo gik ni koro chung, nikech organizing a presidential campaign is not a joke. En gimi chako chon, itimo chon, iluoro piny kaka bawacho gan, iluoro piny gi rombo. Ka wane motek no sani to wano manyo seats matino ka governor gi president ok en gimoro mayot. To baba osetiyo maber, en ng'ama nyaka wami respect, en ng'ama omako lwetwa te, en baba wa e luo te kendo Kenya mangima. That is the respect that he has, kendo nyaka continue to know ni en will shape the destiny mar jowa kaka joluo. To ko shape our destiny koro bo wewa matin, odhirwa, owewa koro wamanyre kuno. To gima kiko tim no eni kiko onyiswa ni koro yieruru ng'ani. Kiko ticket wach ticket koro wach barcha to babu. Kata indiko ting bad. Macho owe kiko ting bad. Wawe omanyra manyako wagora kanyo the best person ma jiero okaw ginero. To kiko dhino tingu bad ji, utingu kaka bro kelo tabu e pinywa madlo. Erokamano Professor Mane kama dongo weche numero mar duol Professor Tom Ojiende senator ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Mane kama weche numero mar duol ka dek to George Bati Daddy Cool bro biro ka anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach dendo numbija tae hanyakuar guok ocham pesa wanere bange kama. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca.